Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Nyakorom gajuang dakika en 36 tok saa 10 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e nonro mar Gaset. Mana kano sinyisi motelo kanwa chako chenro mar piny Nyakorom gajuang odiochieng' maket kod ma higa mokalo tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2023. Jatend piny Kenya masani mano mar abich William Ruto ne ochamo muma mar tayo piny Kenya. Nyaka sani ne jatend piny Kenya mar abich. Okiny ma kawuono wabro bedo kwang'iyo wuodhe mar higa achiel. Osebedo nang'o omiyo okiny ma kawuono Gazede kwang'iyo thor weche mopogore opogore bende omenyo tend Kenya sirikand Kenya Kwanza mano e hikge mar achiel. Antiere ka gi jafwambo mong'ere kaka Boniface Kamwaya. Boniface arwaki ni machiegni mos jopiny. Erokamano Joyce, nyinga en Boniface Otieno, jomoko bende luonga ni Kanyamwaya. Erokamano, amor ahinya kuom donje studio marwa mar Ramogi kae odiochieng' ma kawuono. Ageno ni oganda mar onagi ochiew maber kendo giyudo gima gitimo dala kucha. Wagony ni Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kuom yawnwa piny nono odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kendo Boniface arwaki ni machiegni e nonro mar Gaset. Kwang'iyo Gazede okiny ma kawuono Daily Nation gi The Standard thor weche opogore. En mana ni kineno Daily Nation gindike kanyo ni Ruto atwana. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya hingo higa achiel chakre ne odonje apisi ka bende nochamo muma chieng' tarik 13 mar dwe mar 9 higa mokalo. Standard ineno thor wach mare opogore. Wach mar higa achiel ma sirikand Kenya Kwanza rwako aneno mana ka giketo bathe gin giketo ndika lwenya ma bende samoro dhi nyime e duond bura mar UDA. Samoro headlines wanyalo ga wacho ni Gazet mar Nation for example samoro giwuoyo ga to giwinjore ni kawuono to headline ma wadwa miyo jopiny en machalo kamae. To seche moko inyalo yudo ka nyawadu nigi headline maber mohingo. For example kaka in my personal analysis anyalo wacho ni Standard nigi headline maber kawuono kaka jandiko nikech gindiko nwa sigana ma anyalo wacho ni Nation ne ongego. Sigana ma Nation nigo ni anyalo wacho ni maybe kila mtu ne expect ni idhi ndike odiochieng' ma kawuono. Okay, ma bende sirikand Kenya Kwanza osegoyo. Yes, correct. Omiyo magi to timrega to seche ma magi otimre wanyalo wacho ni editors manyon tie walungo giga ni boilers the previous day kanyo wa prepare Gazet anyalo wacho ni editors mag jo Standard kocha nyoriek mohingo wa matin to seche manyawadu oyombi matin ama nyawadu riek ni matin you have to admit to we move forward. Erokamano ahinya ka nochagi The Standard nikech ang'eno kiny ma kawuono bende jopiny duto te ong'e ni sirikand Kenya Kwanza rwako higa achiel odiochieng' ma kawuono moka paka maneno wach mawendo kuomgi kata kamano Gazet mar The Standard Nyakorom gajuang gintiere gi thor weche mopogore opogore bro bedo kwang'iyogi kata kamano thor wach gi maduong'a ineno kanyo ka gindiko The Battle Within. Ineno kanyo ka bende giwacho ni inyalo kana paro Boniface kinde ma bende jatend piny Kenya na yango duond bura mar UDA ne ok gidwar mar mondo mi duond bura mar UDA no obed gi chama moko iwacho ni mag ethnic mago mag wuoke dhoute mopogore opogore nyaka sani maneno wach mopogore waneno ka chama mar UDA bende nitiere gi duond buche mopogore opogore en ang'o mok timre? Anyalo wacho ni moluor migosi president marwa William Ruto men jatend party ma UDA yudore kama tek kabisa nikech ang'o wacho kama ochopo kama koro odwano fold parties matindo tindo mano form UDA ka the likes kaka Ford Kenya ANC Amani National Congress odwaro ni parties gi koro onywandi e chama mar UDA mondo gi form a national party machalo kaka mane wan go chien kucha miluongo ni KANU but ywaruok osebedo ka nitie mapek nikech kaka ANC kod Ford Kenya to kwero osetamore kendo gisewacho ayanga ni ginto ok giikore mar donjo mar nywandogi e chama maduong' ma UDA mondo party achiel obed formed. Jolony mag siasa awinjo ka wacho ni
mae en achiel kuom okang' ma jatelo maduong' dwaro mondo kaw mondo stamp go authority mare obed ng'atno ma mbi mare kisiasa biro idho malo sama koro control parties matindo tindo gi inside UDA kae. Nyaka ing'eno ko bibedo mayot nikech aneno kae kata mana MPs mag affiliate parties gi moko seramo kendo giwacho ni gin to ok gibi donjo e chama ma UDA. Gibiro mana timo kamano ka UDA bendo fold bagi form chama moro mbele kae. Omiyo nyalo wacho ni en hesabu matek kabisa kendo akia kaka obro timo gima nyaka ung'e ni jatelo maduong' be wanyalo wacho ni en ok en ng'ato mamacheso kendo kwano mare politically to kata nyaka sani kata mana Boniface bende waseneno kisera ma bende osebedo ka dhi nyime kata mana gwenge mago makaluo ka bende josiasa ahinya mawuok e kweth mar Kenya Kwanza dhi kata mana ne onage mano mar jiwo oganda mar mondo mi odonje duond bura mar UDA. Adoki mana chien mapiyo minyalo mana paro kana jatend piny Kenya koko yier kapok no chamo muma neneno kata mana duond buche mana nitiere riwruok kaka mar Azimio bende moko kuom gin osechako wuok ka koro dhi tiyo machiegni gi sirikand Kenya Kwanza. Tiyo machiegni gi sirikal kenda Kenya Kwanza no to anyalo wacho ni neno shida mosekelo ni kata mabunge ma koro nyobedo expelled ODM ka. We kata mna mantie duond buche bura mar ODM nantiere kata mna duond buche mopogore nyalo paro duond bura mano mar Roba kana giwuok kata mna Azimio jatend duond bura okwongo mondo wacho no dhi tiyo gi jatend piny Kenya machiegni. Ing'eyo no kinyal tamo a political party dhi tiyo gi the ruling party UDA but mae to kaka mar Robacha was a very anyalo wacho ni nen case mopogore kabisa nikech ne pod eni chama mar anyalo wacho ni chama mar Baba to all of a sudden owuok to join UDA. Mano nyalo wacho ni mago to political interest mag ng'ato. Politicians seche duto ananyalo wacho ga ni gionge musimamo. Politics interest margi makelo gi karachiel en betrayal kodu what else. Gima nyaka ing'e ni politicians gin jok ma anyalo wacho ni ano kadwa pandi jo politicians gin jogo maonge musimamo kendo inyalo kata madho gi politician wadu chai let's say in the morning kawuono at lunch time odhi chamo dinner gi odhi chamo lunch gi ng'at moro to gimo wacho kodi kae ok odhi wacho gi ng'at mo chamo go lunch seche moro moko de cha yes weche mag siasa yes omiyo anyalo wacho ni chama ma UDA yudre kama ok anyal wacho ni anyalo wacho chama yudre kama tek kabisa in the sense ni gidwaro ni fold small parties mondo join gi to interest nitie mang'eny parties penjere ni for example kawa join UDA kawa fold wa join UDA fate maro en ang'o tinego party wa nikech ang'o omiyo ok bibedo mayot kabisa. Okonya bido mayot nikech nyaka sani bende wang'eni kaka chama mamoko wang'e Ford Kenya wang'e chama mano mar Amani National Congress bende tiyo machiegni gi sirikand Kenya Kwanza manyaka sani bende pod gin mana gi chama maggi koro pek ma bende jatend piny Kenya nyalo bedo godo en kaluwore kod medruok mago mag jokanyo mag duond bura mano mar UDA koro power sharing kaka gidhi pogo kata mana oteku ka ema bende kelo achidh nade makoni kod kocha mano ndikanye it Gaset mar Ang'wen kwar mgajong ka ini yudo thuolo wani som. Kopogore gi mano Boniface nikech okiny makawuono wantiere mana gi front page mano ma The Standard wang'ene na ite mar ariyo ka bende Gaset koro ndiko ka mise ma bende sirikand Kenya Kwanza osechwalo to giketo pogruok e kind jatend piny Kenya mano mar adek mosenindo Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta kanyakla gi jatend piny Kenya mar abich masani William Ruto mise mana gichwalo e kinde thuolo mar higa achiel. Ineno kanyo Gaset mar The Standard kaka ondiko gindiko moko kuom okenge dongruoge mopogore ma bende jatend piny Kenya William Ruto osechwalo e kinde thuolo mar higa achiel e apisi mana minyalo mulo mapiyo. Anyalo wacho ni koka ing'en ka sama luonga ka biro kayo kadwa ga appear like japinya ahinya nikech an kae kaka professional a journalist but seche duto gima nyaka ing'e ni wabende wan mana dhano kaka jomoko mantie ama jomoko osiepe ma samoro neno gi seche machalo kama anyalo wacho ni jatend piny Kenya was ng'at ma ne over ambitious anyalo wacho kamano nikech for example nyalo yudo ni nitie singo mako mano keto ni jopiny no bro timiza kata mana bang 100 days ne okotimore samoro
wabende wan tu wajaje kabisa, wajaje sana ama okwan jogo motulia. Maybe ndalo bro wachonwa, kisungu wachon time will tell. Wanyalo wachoni gie sache mwantie sani to nyaka wachacha dier ni okwachake yo maber kabisa. Planireto beyo kabisa. Samoro dwaren for example wamie mana time. Bonfas manakar dogi. Kiwachoni okwachake yo maber. Koro maloso kodi, weri kada mneka kaka jafuamba, los kodi kaka jaluto mbulo. Pachoka. Anyalo wachoni okwachako maber in the sense that I mean jogi okelo ni jopiny taxes mang'eny kabisa. Nineno kata nyoro gima governor ma Nairobi Sakaja dwaro timo, for example i county ma Nairobi. Nikitimo music concert Nakichul pesa siling 1,100. Nakichul siling 1,100. Jo taxi drivers ngama yalo jivanji kata nyaka chul pesa. Ipenjori ni magitango. Then akiani sirikal ni akiani ang'o marach. To kata jok ma advice sirikal ni gin jo mage. Nikeche ageno ni jogo ma advice sirikal ben gin jogo ma lony gi ni malo kabisa. But iyudo ni jogi akian priorities mag gi mopogre nikech ana paro ni gima tek sana ama gima jogero ben timo gi sani en ni to wadwoko yot waketo yot mar ngima ama waketo pek mar ngima duogo piny yo manadi. Mae gima osebedo ka chando jopiny kabisa nikech kata mtaku cha kwa wuoyo gi jopiny kata kuonde mwaromo kodgi kata churches kucha kata kuonde mwabudhegi iyudo ka japiny wa kabisa. An chieng' moro aidho taxi ka wuok ot kama dake Kiambu kocha ka achopo abiro town koni to adonjo taxi ni to ja taxi penja ni osiepa ngima teri nadi tang'ise ngima ni to tek into teri nadi osiepa. Bonfas jogaramna ni matatu kichaka ne ngima. Yes. To kila ng'ato koro chako mana loso. Kata kamano jatend piny Kenya kinde mosekalo bende si jogaramna koloso. Gidhongero wachoga ni short term pain for a long term gain. Mano tiende nang'o. Wawinj mateke kinde thuolo machuok ber biro bang'e. Inyalo paro kata mana jalupne mano Rigathi Gachagua kana chamo muma ne wacho ni ne giyudo agulu ka onge gimoro. Nyaka sana ang'o moko osebedo katimore sirikal jopiny osebedo kata mana kagulu suru. Kuono ok ng'wenyre mayot. Nyamburko sani mo ringo mana siling 200 nikech ang'eni nengo manyien ibiro bed kilando odiochieng' makinya. Mano chieng' tarik 14. Gima nyako ang'e en ni samoro asewacho chien kacha ni samoro jatelo maduong' dwaro ni wago okang' samoro kata osebedo kowacho ni kaka Kenya taxes mwachulo gin piny kabisa compared to osemiyowa pinje mopogore mo compare wago. En paro maber no paro ni o tax wa to but gima nyaka ing'e ni sama over tax jopiny chances ni gibro dodge nitiere jok mok bi chulo taxes nitiere mang'eny. Taxes kichulo to gidhi e tich mowinjore anaonge gi shida gi mano. Asewuotho kata pinje maoko gi iyudo ka for example jopiny like countries moko UK kai ichulo mshahara ni almost half mshahara mari dhi e taxes. But japinyo complain nikech ang'o? Japinyo complain nikech oneno benefit ma chulo tax. Samoro inge barabara no ler, barabara no ger kata higni 40 mokalo but kiringe barabara no ten barabara maler mobedo maintained. Kodhi ute thieth obro yudo services modwaro. Kodhi kata services mopogore go banking ang'o gik moko bedo automated piny yani the system tiyo. Gima nyaka ing'e gie sani adwa ng'isi ni nyithindo mang'eny ringo wuok Kenya kae kendo gimanyo opportunities e pinje maoko. Emomiyo wan gi shida for example watch passports work good conduct kod documents machalo kamago. Nyithindo giringo Kenya kae nikech ang'o? Opportunities onge. Opportunities onge nikech ang'o? Sirikal okoloso nwa cake maduong' ma nyithindo giduto nyalo chamo. Wan gi problem maduong' ma kok warango to wadhi yudore kama tek mokalo. Wang'ene na higa achiel mabendo sekalo nyaka gisani king'iyo kata mana singo mabende jatend piny Kenya nitiere godo moko pok osechwalo. Japiny nyalo bedo ka wacho ni samoro higa en abich sani kotieko higa achiel samoro biro bedo kichwalo gi mane kinde thuolo mabiro. Wang'ene na Ruto e hike mokwongo e apisi waneno kano kilo lokruoge mopogore mano e lai mar somo. Wang'e CBC lokruoge mabende nitiere kopogore gi mano nyaka gisani jonyuol jopuonjre ywak matek gi nono matamre gi nono kaluwore gi omenda momedi mane mbalarianya mopogore. Nitiere wach mar virtual university mabende no launch bende.
gima nyaka ing'e en ni asewacho chien kacha ni jatendwa nigi plans mabeyo beyo kabisa. But an kama pogorago kode ama kanyalo yudo thuolo manyalo kata mar loso kode. Ama ka nitie kata osiepna moro mang'eyo manyalo wacho negi kaka naparo. Anyalo wacho ni, for example, I mean, imedo school fee nadi ma university education from around 60 to 65,000 65,000 nyaka siling 100,000. Mae ong'iso ni, for example, nyathi moro man dala kacha moke background moro ma ok ber ahinya ma Nyasaye ogwedho mariek naturally odhi e mbalariany ama owuok e school kacha form 4 boyudo kata grade kata B+ ama A- ama A plain, meaning ni nyathini dhi rote village nikech idwa ng'iso nyathi ma, for example, ma orphan ma samoro dak mana gi dan gi nochul siling 100,000 e mbalariany e yo machalo nadi kaka kata mana siling 60,000 ma nyocha gichulo chien kacha cha nyocha tek kabisa. Increment mar university ni, I mean, no medo pesa no gi percentage maduong kabisa. At the same time, obiro ga a new funding model for universities ma owacho ni kaka u apply for pesa mar bursaries, mag scholarships, mag universities. Ndiye kaka opogo gi kabisa. And at the same time, iyudo ka process mar applying pesa no. Yani the process mar mondo mi yud bi apply gino en achiedh nade kanya kata ni bende wang'eni nitiere nyithindo ma bende kata mna wach scholarship pok kata mna lai kinyalo kata maparo sani wach help cha bende nodhi morumo nikech sani kichiwo omenda ne nyithindo mantiere mbalariany ng'ing'io categories 4 mago mag chan ging'io ni dake chan machal nade eka konyi gi omenda koka mano nikech sa ringo mapiyo ng'eno duchi ma kawuono Bonfas bende wantiere gi the big conversation mane TV magwa mago mag Royal Media chakre sa 1 nyaka sa 4 utieno ang'ini weche market kod magi jopiny biro bedo katwake kwa nyalo mna mula wiye bende wang'ini Hustler Fund en achiel kuom mise ma bende sirikal Kenya Kwanza bende pakre godo ne gichwalo ne Uganda mapacho kende king'io kisera mar ombulu Hustler Fund ne nego bende miyo japiny nono nego bende ni duoke kendo ginyinyo e wiye kopogre gi mano Kemsa scandal nwaneno Terry Ramadhani mano mana en jata chenro mar Kemsa Gilange bende ne othich oko wach mar CAS jolup jotend migepe bende 50 ma bende jatend piny Kenya no yiero doho bende no wacho ni ok otenore kod chik ang'eni mathoth nitiere mako chako wacho weche motenore kod sirikand Kenya Kwanza thuolo mar higa achiel kwa biwuok ka wamula nena matin mar Ruto gi Kibaki kwa comparison margi mise mage mana gichwalo e kind thuolo mar higa achiel en adier ni Gaset kae wacho ni Kibaki to notemo kabisa kendo Kibaki e president ma anyalo wacho ni notiyo ni jo Kenya kabisa. Seche duto nitie dhano kata mawadak go ama mantie kindwa ma ok gihero wuoyo kabisa. Kendo anase conclude ni jogo ma perform kabisa kata mana kuonde mwatie gin jogo ma ok ohero wuoyo kabisa. Gin jogo malinga but kwa dhi measure deliverables at the end of the month tiyudo ka performance gini malo kabisa. Emomiyo anyalo wacho ni Gaset ma kawuono wacho ni moluor manosenindo Mwai Kibaki notiyo no matek kabisa nokelo free primary education e kindi thuolo mar higa achiel. Yes, nokelo anti-graft reform measures no kedo gi mibadhi kabisa higa mar achiel mare mar tich prisons reform delegation of powers to ministers nomiyo ministers thuolo mabedo gi power. Ing'en problem one tiere go gie seche machalo kamae gie sirikal mar Ruto ni en ni o micromanage nyaka ministers. Emomiyo kata waziris seche machalo kamae kigone sim kiluonge kata mane studio marwa kucha amidwaro interview igone sim ni jatelo isebedo office kuom thuolo machalo kamae wanyalo romo mondi miya sigandi to in chakre donje tich isenene nadi ama mpango ni enang'o yudo ka jatelo teri mana left and right giluor ok gidwa wuoyo gi jopiny ok gidwa wuoyo gi jopiny nikech ang'o ok gidwa wuoyo gi jopiny nikech gin jok ma obedo micromanage to kata mana waziri miwacho no bedo micromanage go bende gino duche manyoro nonro no timnegi kod kambi matimo nonro mar Infotrack wabiro bedo kwa ng'iyo jotend migepe mosebedo katiyo makare gi mago ma bende jopiny neno ni kosebedo katiyo makare Bonfas waring mapiyo piyo bende wang'eni e ite mokwongo ka bende no nena achiel kuom mane The Standard kanyo nitiere wach mano mi pek ka nitiere moko kuma chije ma wach mantiere ka ne jogo eko ma bende iseyo
ni dibed ne giuso mula mabandia ne jal moro mawuok e piny mano mar Tunisia. Kata kamano achije 13 ma kamago nomaki odiochieng' manyoro notergi e nyim doho. Kata kamano koro moko kuomgi nowe thuolo gi rambuna, moko bende nitiere 2 ma bende wuok e piny mar Cameroon ma bende nyaka sani odinnegi ka bende itimonegi nonro makoni kod kocha. Wach ma kamano nitiere ite mano mar 6. En adier uso mar gold mabandia Kenya ka osebedo shida kabisa, kendo anyalo wacho ni akia gima sirkal biro timo mondo oyud kaka kedo kod tuo maduong' mosedonjonwa ni, nikech iyudo kata nyithindwa kata mago nagi osedonjo biashara ni kendo gisedonjo matut kabisa. Iyudo ka ginie jogo koro mideo kata pacho kucha, gin jok maringo gi nyamburko madongo dongo, gigero ute madongo dongo. Kuonde ma pesa ni ae ting'en jopiny to kia. To kinono matut kabisa to iyudo ni ginie jogo mosedonjo biashara mar gold. Anyalo wacho ni kaka ogando nagi wabedo jok moko ma tiyo matek, pile pile jawacho ga ni mara matin chaparo ni oroma. Omiyo ang'eno ni chieng' moro be Nyasaye biro miya maduong' no, but wabed jok moko mavumilia maro matin cha wachame makato tin kamano pile pile. Pesa ber maluchi wuoke. Ero kamano. Anyalo wacho ni jogo mowe in this case gidoho ni en ni nyaka ing'e ni doho ma wan go pacho kae bende nitie kaka ginie weak link, nikech iyudo ka ginie weak link e kedo gi mibadhi, nikech iyudo ka ginie jogo ma samoro kes nie doho kacha tiyudo ka complainant ama jogo motwe nose ringo bo yudre gi judge chien kucha bose miyo pesa moro, koro the outcome mabro wuok at the end of the day en ni ibo wegi nono kata mana gi cash bill nikech kuom ranyisi Bonfas nyalo paro DCI mana piso kwach kich no maka chijego mana paro kod 3 motero gi doho chieng' wuok tich mano mar jumani. Doho no kwa mar mondo mi odin na chijegi kuom thuolo mar ndalo 21. Ineno gima notimore odiochieng' manyoro no wegi thuolo. Inena achiel kuom apisas iwacho ni detective jatim nonro ka DCI en achiel kuom achije ma bende iseyo gi uso mula kata mana gold mabandia. Nyinge Festo Wamuai ineno kanyo kano we thuolo gi cash bill mano mar siling 100,000. Achije mamoko 10 ineno kanyo kano we gi cash bill mano siling 20,000. Tariyo mamoko mabende nanyisi ni ok gin raia ma pacho ka giwuok e piny mar Cameroon ineno ka koro imedo dinnegi ka bende pod itimonegi nonro makoni kod kocha. Nomake gi chieng' tich abich mar juma mokalo. Mapiyo piyo motenre kod weche mag doho ite mar 7 bende jokanyo mano mar kanisa mar Good Life kose niluonge ni Good News International mano mar Mackenzie 66 ma bende nomake podo imedo dinenege kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro. To doho wacho ni imedo dinenege mano mar ng'iyo kaka ibokumgi nikech nonro to nosetieki. Anyalo wacho ni adabana no gima wacho e wach mar fake gold kotudre kod wach Mackenzie ni. Doho ma pacho kae nyaka ging'e ni ochopo sama koro nyaka to koro gitine jopiny, nikech seche ma wan kod jogo ma corrupt doho gin ma koro gibro duoko wachien kabisa. Ere kaka imako ni dhano 66 mane leme kanisa mar Good Life ni seche ma the main suspect nen Good News donge Good News International Good News. Ere kaka imako jogie kuom muda malach kamae jogie to timang'o nang'o kikidhi idil gi main suspect. Shida jogi ne nango udwa tamo gidhi leme kanisa magidwaro nikech ang'o ang'o miyo kidil gi the prime suspect manomiyowa problem ni. Ana paro ni doha ma Kenya kae donge seyo gidi ne gicho machiegni gi Mackenzie, lakini apenjie ing'eni kata sani ana kia kanisa mileme, let's say ni en for example SDA tanta ja Pentecostal for example ing'eni politics kod religion pile ka pile kila ng'ato nigi uhuru mare mar join kama odwaro. Okay, onge kinyalo kumo ng'ato no dhi lemo for example gi Mackenzie notimo makosa mane. Mackenzie ema wadilgo, Mackenzie ema miyo problems wantiere radio chieng' ma kawuono. Omiyo doho rikube ni deal kod Mackenzie nikech en moketo wa problem wantiere radio chieng' ma kawuono. Aning'e na buo kabisa. Wach seche ma wach Mackenzie no muoch wach pastor moro no duor bende akia ni pastor moro cha niluongo ni ng'awa Ezekiel bende no wuok tiyudo ni ng'acha to wach ne no rucha mano dhi doho manducha cha in the first do ma kweseyo kaluwore kod tho mar oganda nikech nyaka sani Bonfas kaka jafwambo ing'e ni puodho mano mar Shakahola nyaka gi sani ji madirom 429
nokunya kendo yudo kotho e bungu mar Shakahola. Wang'eni phase mar 5 ochiegni chako machiegni kaluwore ni kama ikete ringreno. Wang'eni suptal mano kata mana muchari ma Malindi bende nopong'. Phase 5 ochiegni. Sharon, sama nikunyo jogi ma wacho dhano 400 mothoni, sirikal ne kia. Chiefs ne onge area no, DO ne onge, assistant chiefs ne onge. Serikal we wuondowa ging'e gima ne gitimo, kendo ibiro yudo ni ka watimo uchunguzi maber wan kaka jofwambo, rikbed wa dig deep into wachni. Gima na timre kae ok abi wacho yamo kae, but gima nyaka ng'e en ni dhano tho, to serikal nong'eyo ni dhano tho, gimomiyo dhano notho to kabi wacho gi yamo kae gi seche machalo kamae. Wawekuru wuondore, wawekuru tiyo gi doho Asaraba Stamp Organization. Wabedu jogo ma honest, wabedu jogo maluwo chik. Omiyo anyalo wacho ni in as much as dhano no tho, wadil gi prime suspect e wachni, to gima nyaka ng'e an adwa wacho yamo kae mokaluor ni sirikal ong'eyo gima ne timore. Ok abi go into details gi seche kata kamano warita nena ni doho to biro bedo ka wachang'o nikech odiochieng' manyoro senior principal magistrate mano Yusuf Shikanda to koro wacho ni achije 66 mago johera mag Mackenzie pod ibo med dinegi kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro bang'e to koro ibiro bed ka iyalo bura makamano mar mondo mi chiwnegi kum makamano. Bura makamano nyaka rom gajwang' ibiro bed kitimo ne mention kata mana luong mare ibiro bedo chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 10 mapiyo piyo ite maraboro Bonfas e kinde thuolo mano mar jumbe 2 mabiro wabiro bedo gi IDs manyien opande manyien odendgi kanyo ni Maisha Digital Identity Cards. Jatend piny Kenya William Ruto ne beni yango chenro makamano chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 9 mano mar dwene wan waol wol ganga ngomolu serikal wani akiana ng'o marach nyoch watiyo gi pesa di huduma namba ama mayo to pogre nadi kod huduma namba. Serikal osebedo gi plan maber mar integrate datas duto, for example card mari mar NHIF, card mari mar NSSF, ATMs magi odwaro ni gibede card achiel. Paro nyocha nitie chien kacha maber gi sirikal man chowuok cham mane gidwa kelonwa gino miluongo ni huduma numbers ma integrate cards magi duto te. Koro iwuotho mana gi card achiel. Wan kaka joma chuan gi mkigolo sani ka golo ni mfuko na kayo pongi cards double cards mo card yani for example mo katigo tinde gik moko ka banking obiro digital anyalo golo pesa sim kae ta oro ni direct, I don't need the card. Anyalo wacho ni mae mana mipango mar miyo tenda ng'ato e sirikal. Dengini dwaro bende ntiere mar piny owacho, wang'eni piny owacho bende ntiere gi dwaro mar dhi digital. Neneno kata mana services duto te mag piny owacho bende koro nokete portal gintiere gi paybill achiel mar neno loopholes kata mana kaka inyalo din bugni mago mag mibadhi. Kata kamano nyaka gisani nyaka rom gajwang' pono no ni in rawera nego bende ni rwako higa 18 e giko mar dweni in achiel kuom jogo eko ma bende biro bedo ka yudo cards manyien mago mag upande mong'ere kaka Maisha cards. Kopogore gi mano kata bende ni kipande mari olal sani kidhi renew bende koro ibiro bed kimi Maisha card. Koro ma ibiro bed kiyango chieng' tarik 29 kaka TV mar Ramogi ibiro bedo bende kwa yango ni Maisha card ne oting'o ang'o to pogruok mane ma bende ntiere godo gi opande masane nikech wacho ni chenro makamano ibiro bed kiyange kinde thuolo man mar jumbe 2. Bonfasa no king'iya wach makamano ibiro bedo kwatwakie e kinde mabiro. Wang'i kaka chenro ntiere odiochieng' manyoro nwawinjo kanyo kaka Julius Bitok mano jagoro maduong' e buo migao mar immigration bende nosilose piny Kanye County Masiaya odiochieng' manyoro bende nagiyango chenro ma bende gintiere godo mano mar kedo kod kodha El Nino mane County Masiaya kido thuolo ite maraboro wane dhi nyiewo. Bonfas Gaset mar The Standard watieke gite mar 10 kapok wadhi Daily Nation mapiyo piyo. Eite mar 10 bende wang'eni ntiere moko kuom jod bura mago mag ODM ma bende ODM nomiyo notice mano mar dwaro mar mondo mithich gi oko e chama nyaka gisani ne giyudo resruok kowuok e duola mano mosebedo ka kedo ne duond buche mapachoka. Anyalo wacho ni en yot ne jogo manothich woko gi e chama gi e seche machalo kama nikech Political Parties Dispute Tribunal wacho ni ong'ado woko wach machalo kama. An gima ng'eyo en ni kopi bedo mayot mae aparo ni kama ochoma ni koro jogi biro dhi e doho. Ageno ni the process biro tiekore yo maber, but gima nyaka ing'e ni mae to dwa gwere mana biro kae last week Wednesday nang'isi ni mae ok dhi bedo mayot kabisa nikech sama thich jogi ok e chama inamaanisha ni ama ng'iso ni nyaka to gidog ir jopiny
mondo gi seek fresh mandate kuom jopiny to kodhi bedo tich mayot nikech jogi gi seche machalo kamae jopiny osekawo gin kokoro gisedhi party mopogore kendo gitiyo gi sirikal mantie e telo gi sechegi. Ang'e ni dwa penja ni to nitie shida tiyo gi sirikal mantie e loch gi seche machalo kamae. Ang'e wach ma kamano bende en siasa ma bende waselose bende kinde kramna mosekalo kata kamano wadhi wawinjo ni duond bura mar ODM to wacha ang'o wang'e odiochieng' manyoro bende jatache kata mana ugai mar Azimio Raila Odinga na nitiere kod romo mar aboro obiro bedo kwaloso kotenre kod mano e gazet mano mar Daily Nation e ite mar 10 bende achiel kuom thuondi pachoka Mudhoni Kirima ma bende nosenindo bende koro odiochieng' manyoro nolande gi gavana mano Manyeri mano Mutahi Kahiga ni koro biro kitimone kopo mogik mano chien tarik 22 mano mar dweni. Weche mag tuke wang'e ni piny Kenya odiochieng' manyoro nantiere tuke alap ma Kasarani tuke mag osiepe kama bende piny Kenya nochwadi gol achiel kata mana orodh gi gol achiel gi tim mano mar piny mar South Sudan. Wach ma kamano ibiro bedo kiyudo e ite mogik mano mar Gaset mano mar The Standard mag tuke mag osiepe ma bende notugi odiochieng' manyoro e alap mano ma Kasarani. Bonfas mapiyo piyo nikech en dakika 6 tok saa 1 mar okinyi wadhi ne mapiyo e gazet ma Daily Nation wamula mana wach ma bende nokwamulo e gazet ma The Standard. Thor weche opogore odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang ugai mar Azimio Raila Odinga bende nobedo kod romo mano gi jokanyo mamoko mago mag Azimio romo ma bende wachre ni nokawo thuolo moheo seche 4 koro ndike kanyo ni opposition leader Raila Odinga set to make a major announcement kotenre koda twak ma bende osebedo kadhi nyime. Moluor migosi Raila Amolo Odinga nyocha kata bwogo chien kacha ni ka twak madhi mbele e kindgi kod Kenya Kwanza onge matunda modhi nyago to boro chuno ni dhano dok e drawing board. Wakia ni ang'o modhi wachonwa nikech gazet kae to seliekonwa ni en major announcement. Koro wanyalo mana rito major announcement but gima nyaka ing'e ni ok waseng'eyo gima osebedo katimre chien kacha kata mane twak kacha ok waseng'eyo ni to nikech ka gibire TV ka giwuoyo kodwa to giwacho ni twak madhi mbele cha kelonwa matunda but ok wang'eyo ni mae en adier. Jogi samo bire TV ka gi brief wa ka gitieko wuoyo to ginyisowa ni watwak maber kawuone wadhi maber kabisa kendo wageno ni at the end of the day wadhi tieko maber but samoro kama kamano samoro ok nyal nyago lemo nikech hapa ni manena achiel kuom romo ma bende koro wageno ni Raila Odinga biro bedo ka chiwo lendo bane kinde mosekalo wasewinjo kata mana ka jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni twak ma kamano onge olemo ma bende bor nyage en mana ketho seche. Ing'en seche duto kendo awero ga tiyo gi example ni kabiro ka seche ma let's say wanie kodi for example to wachwanyore to wadhi mondo othegwa iyudo ka samo wadhi e twagni ka wan gi pelni moko mwakane tokwa koni kok wadhi e twagni gi ng'ama wadhi thegowa ni kok wan genuine nwadwaro solution to problems ma face kodi ibiro yudo ni at the end of the day ka twagni orumo to onge gima watimo gimiluongo ni time wastage gi kizungu waketho mana saa. Omiyo ananyalo wacho ni kaka nanene ka twagni nochako ne onge good faith. Omiyo jok mong'iyo ma jolony mag siasa mana wuoyego kata ka samoro nago ni gisimo ka adwa winjo ni to giwacho nang'o ma giparo nang'o ne ging'isa ni twak ma wadonje ni outcome is predetermined. Giwacho ni en twak ma kako bro rumo waseng'iyo kata kapok ochakre eri neno kama koro wachome. Ing'anyalo penjo ni goodwill bende nitiere nikech inyalo paro ka ne Azimio donje twak ma kama na giketo time frame odiochienge ma bende gidwaro mar mondo mitwak ma kama odonje kata kamano odiochieng' manyoro kaluwore kod romo ma bende gai mar Azimio no bedo godo en romo ma bende noyware romo moheo seche 4 moko kuom jotelo ma bende noyworo romo ma kamano en kaka jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua nantiere kanyo mana en governor e county ma Kakamega Wycliffe Oparanya na nitiere mana en jatend migai pacho kendi mochung' ne weche mag pur Peter Munya e kinde mamoko bende jokanyo mago mag Azimio ma bende nitiere e twak makamano kotelnegi kod Kalonzo Musyoka bende nitiere e romo makamano. Yes, jodito mag Azimio nitiere machalo kamae gima ng'eyo ni ywak kata neno kondika ywak mosebetie en ni pande mar Azimio paro ni jogo manie twak e pande mar Kenya Kwanza giyudo instructions kowuok gimowacho ni external forces nitie jok moko ma swicho gi
ama gina network kae gi jogi but pachgi onge gi jogi seche ma gitwak. Nitie jok ma miyo gi chike moko ama instructions kamoro kuma gintie. Anyalo wacho ni Goodwill ne nitiere nikech kata sama ne gidonje e twagni ne giwinjore ni wabro tieke bang' muda machalo kamae. Ne giset agenda. But an abro wacho ni Goodwill ne nitie. Momiyo na wacho ni gichien kacha ni osiepna moro nong'isa ma jalony weche mag siasa maduong' kabisa pacho kae. Nong'isa ni twagni outcome is predetermined nikech wanene kaka jolony mag siasa ni ok obirumo maber nikech goodwill onge kind jogie. Gichal jogo manobedo forced mondo oyie mondo dhi e twak mondo cool temperatures manoseidho malo kacha odog piny. En hawi marach kabisa ka twagni nyalo collapse nikech odhi doko wachien kendo politically koko moko manyocha ng'eny ka dhi duogo. To Kenya ni kama rach kabisa. Uchumi mar Kenya ni kama rach kabisa kendo gimiluongo ni koko ok wadwa seche machalo kamae. Wagombo ni watiek higa ni maber. Piny rach kabisa. Mfuko wa liel bills ng'eny. Wadwa ni stability mar the economy obedie. Walos mwandu wane kaka wanyalo timo gikwa development achiel ariyo mwanyalo timo kaka oganda joluo. Omiyo kaluwore gi mano warita na lendo ponodo no gai mar Azimio biro bedo kayango ne jopiny gini yore mabende na gisebedo ka gitwake kaluwore kod romo mabende na gibedo godo odiochieng' manyoro. Kopogre gi mano bende mana kaka nasenyisi nyakwarom Gajwang' Gaset ma Daily Nation thor wach ne en Ruto atwano odiochieng' ma kawuono ka sirkand Kenya Kwanza yango higa achiel. Bende Gaset mar Daily Nation ka e ite mar 2 gi mar 3 Boniface nikech ang'eni tiyo Daily Nation naneno kanyo kanu uloso gi Musalia Mudavadi mabende koro wacho ni jatend piny Kenya nochiwo singo mare ne oganda mapacho kendo singo makamago bende koro osechope. Kawa ni some entiere ite mar 2 gi mar 3 kaluwore gi sa ok wanyal donje. Wach mana nyisi en kaluwore kod nonro mar Infotrack. Nonro mar Infotrack ni bende twak nyakwarom Gajwang' ma bende biro bedo godo e kinde thuolo manok mabiro. Nonro mar Infotrack wach makamano mipeke ite mar 4. Nonro makama ne gichako timo mano chakre chieng' tarik 21 dwe mar 8 nyaka chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 9 kaluwore kod oganda mana gipenjo jo Kenya atamalo 53 wacho ne gineno ni Kenya dhi kamarach mano kaluwore kod singo mabende jatend piny Kenya nochwalo to pok ochopi. Kata kamano atamalo 30 Boniface wacho ni piny Kenya ochomo kamaber. Ini nene nade? Ananene ni Kenya ochomo kumarach kendo nyaka to wacha adier nikech gima tek mokalo kendo kata jok mobedo sample kae akwana atamalo 53 mawacho ni Kenya ochomo kumarach gi ywak ni nengo mar ngima osebedo koidho malo kabisa. Mobiya wacho chien kacha ni sirikal nyaka doge drawing board kendo gipenjere ni to maisha ma jopiny wadwa konyogi bedo wadwa konyo jopiny machalo nade duoko piny teko mar ngima mosebedo koidho malo kabisa. Akia ni jogo percentage 30 ama 30% mawacho ni ngima ochomo ama wachomo kama ber ama Kenya ochomo kama ber. Donge gipuoyo kata mana singo mabende moko kuomgi mabende giwacho no sechwala gi jatend piny Kenya. Akia ni jogo machalo nade nikech anagombo ni wa compare kod gi notes matin nikech gichal jok modak e Kenya moro mopogre kod Kenya madakie. Samoro Nyasaye be gwedho ji mopogre, samoro nitie kaka gwedh gi mopogre koda. Miyo mago to okabidonje matut kabisa but gimanyaka wach ni gimanyaka nikech ana interact gi dhano mang'eny kabisa. Kendo katiyo odiochieng' achiel jogo mawuoyo go sana jogo man piny man e level mara mapiny. Anyalo wacho ni jogo ywak kabisa. Jogo kata mana kaka ket chiemo e mesa mondo ji ochiem jogo ywak matek kabisa. Yudo ka ng'ato nigi families for example Nairobi kae. Ng'ato nigi nyithindo kata 5 kata 6 kaka gidak malongo onge. I mean, ere kaka serikal dwa konyo jogi mondo wang'e nena ko Boniface wang'e kama e kinda kwana chamala 30 mabende wacho ni piny Kenya ochamo kama ber. Bende aparo ni wabiro bedo kwang'e gi gwenge nikech nonro ka Infotrack timo gitime gwenge mopogore. Koro counties jodake counties mopogore mabende neno ni piny Kenya ochomo kamarach. Oriwo county ma Nairobi kwana chamalo 61 county ma Nairobi wacho ni piny Kenya ochomo kamarach. Western kwana chamalo 68, Nyanza
kwan atamalo 60 kod 7. Kwa dhi e gwenge mamoko king'iyo kata mana Gaset kanye ite mar 4 gwenge ma bende wacho ni samoro piny Kenya bende nyalo bedo ni dhi makare bende neno kochiw kanyo. Kata kamano nitiere gwenge mamoko ma bende kwan atamalo magi koro nitiere piny mogik, jok ma bende koro neno ni samoro piny Kenya nitie kaka dhi. Ineno kanyo kwan atamalo jo Central gi North Eastern gin duto te oganda ma bende no dadhogi wacho gimiyo piny Kenya kata mana Kenya Kwanza kwan atamalo 40. The data is interesting, and data anyalo wacho ni is interesting nikech okang'eyo ni pek mar ngima, for example nyalo bedo ni yote county kaka ma can I say Marsabit ama Mombasa samoro tek county ma Nairobi nikech anaparo ni sama nengo sukari kila ariyo omed to siling 500 ama 480 e county ma Nairobi. Dala kucha to ema koro teke kabisa. Nyocha nyiewo sukari dala packet achiel mar 2 kg almost siling 500 mana buok kabisa. Nikech apenjora ni to mae to koro otek manadi nikech wachopo kama koro wadhi madha sukari chai dubi ama wadhi timo nang'o. Ochopo kama koro ado wacho ni wayudore kama tek kabisa nikech serikal ma UDA ko gidoka doke drawing mabor maber bagi penjo ni to wadwa konyo mwananchi yo machalo nadi. The cost of living agenda nyaka serikal ma UDA penjere ni to wadwa donje yo machalo nadi, to wadwa keto maisha bet bayot ni mwananchi yo machalo nadi nikech an kaka nene ko gisort out mai to mai matero gidala. Kata kama nyako Mgajwangi kete mane TV mar Ramogi ka mano bang'a thuolo mar dakika 10 kama abro bedo katieko nonro mar Gaset mar mondo mi wadonje etwa. Kata kamano adhi bedo gi apisa mano mar Infotrack bendo nyiswa ni ji madirom kwan atamalo 13 magin kano penj gi penjo ni piny Kenya chomo kanya gin giwacho ni gin gi kia gin mani diere gi kaka no chomo kama ber kata kama rach giwacho ni gin unsure. Bende nitiere kwan atamalo moro ma bende no penjo ka ma bende gin giwacho ni gin ok obadho gi kata bende ni piny Kenya dhi kama ber kata kama rach. E ite mar 5 bende Infotrack no penjo ganda ma pacho kaendi gineno ni jotend migepe mage mosebedo katiyo maber gi mosebedo samoro katiyo marach. Ineno kanyo nyinge picha kanyo bende okete ite mar 5 moko kuom jotend migepe ma bende jo Kenya wacho ni osetiyo makare. En adier jotend migepe ministers moko osebedo katiyo matek kabisa. Neno kata ka jatend arita kwe bwana Kindiki, Profesa Kindiki, jatend weche barabara Murkomen Osiepna osebedo katiyo matek kabisa. Jatelo mar somo Machagu osebedo katiyo matek kabisa. Then iyudo ni jok matiyo matek according to opinion poll ni ministers matiyo matek gin jogo matin kabisa. Jogo moywa goro ng'eny kabisa. Ta sai wacho chien kacha ni problem nitie gi ministers gi. Number 1 apa ni giwa goro gite nikech wacho ni average agency. Yes. Ka koro average agency ngeni si nyaka koro mbalariany C+ ema ka odonge. Samoro cabinet level kai. Nikech wacho ni half of the cabinet. Yes. No yudo grade mar D. Okapaka gisebedo ka gitimo maber ahinya. Samoro Dean is the best level at cabinet level. Waret gimana kamano. Gima nyalo wacho ni some of the ministers, majority mag ministers gisebedo ka jopiny feel ni performance margi ni piny nikech ase wacho ni chien kacha an moko kuom gi aseketa luonge show ama moko kuom gi asemanyo mondo atim ni kata interview mondo olerna ni chakre odonjo office noyudo office no nadi ang'o motimo gi esani kadhi mbele ka kwa higni 2-3 mabiro mbele kacha opango timo ang'o ni jopiny. Tiyudo an personally ase Ramogi okadwa luongo nyinge ya mokai ase Ramogi minister function moko mwadhiegi to kotieko ta luonge chien tapenje ni jatelo wach kama winjo kama into inene nade ama ang'o momiyo timre kama to jatelo kweri ni mana en gimokia kora penjera ni jogi mai migaoni moro be ni ing'eyo kila kitu matimre migaoni. Nino chien na paro jatend piny Kenya bende no wuok kod gitung mosuo. Yes, ko wacho ni some of these people jogie kata mana PSS gikia gik matimre ministries mag gi tente state house kucha tongeo kila kitu matimre ministries ministries kuonde magintie. En wach marach kabisa. Giko kora ananya wacho ni ministers onyiedhre oko, jotend migape onyiedhre oko, giwuo gi jopiny to gimel nyalo mana wuoyo gi jopiny through dhano kaka wan, dhano kaka un mondo ging'is jopiny ni to mpango gi en ang'o. Some of these ministers
anyalo, for example, anyalo challenge ni kani wuok tich kae, sama ni dhi dala, kapok iidho mtoki kidhi dala, kini wuok oko kae, chunga ne dhano adek marandom, ting'is gin gi kwan ni kata ministers 10 mopogre maging'eyo, gibiro ng'isi ni gikia. Ministers gi jopiny kia gi kabisa. To jopiny kia gi nikech gitamore wuok oko mondo gibi gitwag godo oganda. Dibed ni samoro mabende koro jo Kenya nowacho ni tiyo makare, gin jotend migepe mabende kinde ka kinde gisebedo karamna ka giwinje nyakalondo, samoro gisebedo ka ginene wang' jowi. Ang'o motamo jogo ma performance giwacho ni piny from wuok oko mondo bende odhi owinj gi nyakalondo. Waseluongo gi, waseng'iso wan gi ministers, akadwa luongo nying ng'ato kae. Bo waluongo bo yienwa ni bire show seche machalo kama. Seche go kochopo to loronwa simu, komak simu. Kendo kipenjana ng'o motimore ng'isi ne en committed e meeting moro. To mai ng'amo se commit ni bo wacho ni nabiro, busetimo setup kila kitu urite. Ubedo jok ma embarrass kabisa nikech chechego usanyaka ran teasers unyiso jopiny ni ministers machalo kamae dhi biro e show odiechieng' ma kawuono. An adwa challenge jogi no wuog oko mondo giwuog gi jopiny. Ging'is sami wuoyo gi jopiny, sami defend gik matimore e ministries mari, sami wachonwa mpango minego e migawo mari, yaka wakawi kaka ng'ato man serious gi tich mitiyo. Omiyo anyalo wacho ni giwuog oko, giwuog gi jopiny, ging'iswa mipango margi, kosemi migawo ng'ato koro beni man micromanage tigiwi department ma intie no, ok in puppet that department, wuog oko mondo iwuog gi jopiny. Geno mara ni giwinjo paro maleo mabende ichiwo negi. Koko mano Bonfas warang mapiyo pe ite mara uchiel e kinde mabende odiochieng' ma kawuono sirikal Kenya Kwanza hingo thuolo mar higa achiel. Nengo mar ngima ok osebedo mayot, nengo mar ngima osebedo ka medore. Kuom ranyisi king'iyo ite mar auchiel, nonro mabende notim kod duola mano mar KNBS, mano duol mar Kenya National Bureau of Statistics. Nengo modhi osebedo ka hidho, nengo chiemo osebedo ka hidho. Bende giwacho ni nengo mar ngima e dwe mar 8 mabende koro notikoni noidho malo gi kwan 6.7. Bet sukari kende noidho malo gi kwan 61.4. Sani kata mna madho sukari, madho chai, madho nyuka dhi bedo matek. Oganda bendo idho, ineno kanyo kwan 27.9. Fla, mano nengo kuona, kata mna mok kuona, bendo idho gi 9.6. En adier, ngima osebedo ka idho kabisa, kendo kata basic commodities mwatiyogo machalo kaka michele, oganda, ngano, motedo. Bech osebedo ka idho kabisa. An nyocha ndala matin to osiepna moro nyocha ng'isa ni mae seche madayo moro kata kobiro ni e pacho kacha to ng'isi ni nyakwara nyiewna sukari. Ka in go adier to nyiewne nikech dayo no. Jogi samoro sukari ni wachai magi madhone magi survive go. To iyudo ni okonyalo afford sukari no nikech for example en siling 500 paket 2 mar sukari ama siling 250 ama 200. Samoro onge go kabisa. Emomiyo anyalo wacho ni sirikal nyaka to koro doge drawing board mondo gipenjere ni to gidwa konyo mwananchi nade. Nyocha gibiro gi program moro ni gidwaro uso basic commodities gi at a lower price. Wageno ni program no bro chakore machiegni kamae, kendo ageno ni en gima kochako to gigo machalo kaka Bonfas inindiko Gaset nyalo kama paro singo mana jatend piny Kenya no wacho inyalo paro kano wacho ni modhi bende koro ibro bede kinyo gi Kenya shilling. Sasa timre nyaka sani kosoyo kopogore gi mano inyalo paro kata mana ka jatend piny Kenya wacho ni dola bende nigeno ni nengo ne as compared nyiewo gi uso dola bende nengo ne ibro gonyore. Sani dola en pesa di anyalo wacho ni oken tich mayot, kendo asewacho kacha ni kaka jogi dwa sort out wach mar dok mar ngima ni mwananchi ema bro determine kebro yiergi, kendo ing'en magi jok ma ne gibiro gi singo ma ng'eny kabisa, kendo ne giwacho nwa kaka gin magi bro transform Kenya. Omiyo manifesto mar gintie saman koro chopo last minute wadhi dhati wakawo manifesto tuwaketo ka to jopiny bende somo manifesto to wacho ni bro timo nwa ABCD ni timo ama ne kitimo. Gin jogo mabro bedo judged kod performance margi, mane gima mora mogik, kendo ageno ni gibro tiyo to fulfill their promise nikech mae gima nyaka gikaw motegno kabisa. Kik wakos bedo gi geno nitiere, kendo mana geno marwa ni bende cham bende wantiere godo. Jatend piny Kenya bende nowacho ni dero mar cham bende nitiere kod cham gunde mathuth. Owacho ni short term pain for a long term gain. Donge warita mar mondo miwane nyalo gonyore e kinde thuolo mabiro, e kinde mabende koro warito mondo piny owacho bende mbeknwa nengo mar modhi kata bede nengo mar chiemo. Wan bende wane ni watemo kar nyalo marwa. Kintiere godundu ni moro pidhe chiemo. Tine nitiere nyaka iwacho ni kitchen garden ipidho kata mna sukuma,
e gunda simiti gi mamoko. Kopogore gi mano Boniface adani watieki ite maraboro bende nwaneno jakom moyier mabende ang'enya kasani pok opuodhe mano ne kom makamano ne ntiere nyim kamiti mano mar od bura odiochieng' manyoro mano jakom moyier mano mar bengi maduong' ma pachoka mano mong'ere kaka Andrew Musangi bende koro singo ni obro luoko CBK bengi maduong' ma pachoka indi mar mondo mi oneni bengi makamano tiyo makare. Wageno ni wamiye mana thuolo jogo moyier madonjo ofis gi sani sana sana e constitution offices gi wamigi mana thuolo kendo ageno ni gibro yweyo ama gibro luoko departments momigi mondo gitiye. Ageno ni jatelo madonjo tich ka CBK gi odiochieng' masani kopuodhe to en ng'ato mabro miyowa ama bro telo ka CBK baterwa steps madongo dongo mwageno ni CBK nyalo goyo gi mbele kacha kendo wamiye mana thuolo wane anento bro tiyo kodwa yo machalo nandi. Kopogore gi mana kene wach mane mano mulo wangi kapok adonjo kata mana e weche motenra ng'eni ite mogik nyakoro mgajwang' ntiere wach mabendo bro bedo kwang'iyo kaluwore kod ng'anyo mago mag lakteche wang'eni odiochieng' manyoro lakteche kotelne gi kanyo kod Davji Atela mabende en jagoro margi bende na ng'anyo ka bende gidwaro mar mondo mi piny owacho ong'iane na dwachgi mano nitiere ite mogik mano mar Daily Nation. Aparo ni mae wach ma omako wanga kabisa kendo nyalo wacho ni Atela gisebedo ka gitimo ng'anyo mopogore opogore moko kondgi osekelo matunda odiochieng' manyoro nyogi kendo gichiwo 3 months notice mar dhi ng'anyo kendo giwacho ni giyudre kama pek kabisa nikech mwananchi ok yud services mondo beni oyudo at public hospitals. Inyalo yudo kata for example akiani chief example kod Siaya kuma wuokie kucha nan gi jatuo kanyo dweche moko 3-4 mokalo to nabuo kabisa ka dhi hospital ana wuon nakawo thuolo na bana na dhi hospital ma Siaya kendo nabuo kabisa kana yudo ka ing'iso wan wadwa nyiewo yath oko nabuo kabisa akiani situation ose change kapoko change anyalo mana kwayo gavana marwa Bwana Orengo adwani tima tek kabisa ketnwa yien e hospital masama jotuo obiro e hospital kacha to giyudo ka yedhi nitie services nitie. Daktachi osebedo ka luongo ng'anyo mopogore opogore pacho kae kendo gi sani paro ni gikecho kabisa nikech giwacho ni giseche machalo kamae services ok yudre doctors promotions onge trainings onge gin gikwayo mopogore opogore omiyo anyalo wacho ni sirikal ineno gi jogo kaka daktache jopuonj police mago dhano ma sirikal ni miyoga priority sana nikech gin ma girito wa pacho kae yore mopogore opogore omiyo ng'anyo mar daktache ni magibuogo ni aparo ni ok obitimore ageno ni jogi bro dhi e drawing board ama gidhi e negotiation table mondo giwuo mondo gineni solution en ma wach machalo nadi. Warito neno dwaro mabende sirikal biro bedo katwake nikech kinde ka kinde kok en lakteche to en jopuonje dwarore mar mondo mi ng'i chal margi koka mano bende bathe komachielo ne gidholiech ndikanyo ni contracts for medics hired under UHC mano universal health coverage to be terminated next year. Aya, wach makamano bende biro bedo kineno kanyo ka bende maromo jotije 8,500 nondiki e bwo UHC koro biro neno kaka wach makamano dhi. Julius achigli nukera nani Julius ang'eni kinde ka kinde isebedo Boniface kindiko bende Gaset kata mna weche motenre kod ohala weche mag wuoth. Odiochieng' ma kawuono johera mag Ramogi TV ahinya modak e gwenge mag Migori matimo business kata ohala Migori lichota cha dongo odiochieng' ma kawuono miyango ndege ka dhi lichota kala papla mora winjo ni ndege mora winjo ni kawuono chomo Migori kendo wagoero kamano ni kampuni mar Skyward kuom keto ni jo wuoth ama joma timo biashara tich mayot nikech koro gibiro bedo ka gidhi e county ma Migori didek edwe ndege koro nitie Wilson Airport kacha kendo kata ka wuok kaka nye mwachome wadhi timo gimiluongo ni launching mar ndege mar Skyward mabro tingo jowuoth kowuok dala ma Nairobi kae kochomo dala ma Migori kendo anyalo wacho ni kaka jotim biashara ama jowuoth mai dhi bedo wach maber kabisa odhi open up county ma Migori and the western side for biashara kendo ageno ni gibro miyo bei maber kendo kata ki jowuoth ma samoro tiyo gi ndeke bei bro bedo mayot nikech ajawacho ga ni ndege kelo wuoth bedo mayot kabisa. Iyudo ni pinje kaka Europe ticket
cheap kabisa. Kenya kae ng'amio ticket orubeni bedo expensive. Depending kaluore gi nengo mudhi ahinya mar ndege nikech ndege mar moto nengo ni malo. Yes, nyalo bedo kamano, but again jogi bro miyo price maber mondo giting jowuoth seche duto kawuok Nairobi kadhi Migori kendo joka kawuok kucha kendo kaduogo koni. Nyakwaram Gajwang' mana achiel kuom chenro mabendo aluono odiochieng' ma kawuono. Naneno odiochieng' manyoro ka bede jopiny na penjo ni Siaya sani koro counties magwa 4 mago makaluo koro chal ka gima ntiere gi paw ndege. Awang'e ni Homa Bay ntiere gi Kabunde, Kisumu to koro ntiere gi Marang'ongo mana international airport. Siaya koro ng'ato na penjo ni to koro jo Siaya gumbe nduteme one kunyalo bedo gi airstrip. Ripo Jose otem kabisa giket airstrip nikech odwan counties magwa ma Nyanza go koro beda gi kalapapla ama ndeke madhi kono seche duto mondo mi oketnwa wuoth e yo mayot. Gima nyaka ing'e ni jogo matiyo Nairobi ka masa for example ni kata gi shughuli dala kucha weekend gin ga joma dhi e dala. Oriembo mtoke barabara kae 8 hours 9 hours oken tugo. E kinde ma mago timore wuoth bedo mayot. Kopogore kata mna gi ndege jomoko bende deher dhi kata mna gi reru mano SGR gino mara ni samore na achiel kuom chenro ma bende piny owacho nitiere godo. Kwatieko e ite mara 22 nitiere weche matimore pinje maoko. Wang'e ni nitiere midhiero ma bende osebedo kanene. Inyalo paro yiengni mar piny e piny Morocco nyaka gisani osekelo tho mar ji mohewo 2,000 e gwenge mag ugwe mar piny Libya. Bende aneno kanyo ji mohewo 2,300 Nyakwaram Gajwang' bende koro osetho kaluwore kod oula mapek mosebedo kamol e gwengego. Oula osebedo kakelo tabu sana e gwengego kendo kata mana pacho ka iwacho no oula biro mapek kabisa. Omiyo nakwayo ni county governments obed ma ochich kabisa kendo giket mipango manyalo konyowa jogwa kik hinyre kabisa. Asa wacho ni chandala to koth moro nyicho chwe na ka matek kabisa bobuoga kabisa. Kendo penjera ni kodhi ni komedo chwe kamae to bro bedo nadi. County governments oket mipango maber mondo ginen to gibro deal kod floods mabiro e machalo nadi. Erokamano ahinya. Nwaneno ka kaunti ma Nairobi bende en achiel kuom counties ma bende osechako chenro mano mar golo jogo eko ma bende ohandegi nitiere kuonde ma bende pita kane bende kale osebedo kosechak golo. Kaunti ma Siaya bende wasomo kanyo odiochieng' manyoro na nitiere romo ma bende Governor James Orengo na nitiere godo gi jodiche kaunti ma Siaya mar neno kaka inyalo ked kod El Nino. Wachni mogik kwatieko Boniface. Jopinyo tima tek koth chwe mang'eny kabisa. Wanen to wanyalo timo ang'o? Iwacho ni El Nino biro but anaparo ni kiloso puodhi maber, igoyo mitaro maber, pigni boro mana baro oko kucha. Pidh alot, pidh nyanya mondo wanen to wanyalo konyore nadi. Erokamano ahinya Boniface Otieno, wagone erokamano ahinya kuom biro e nonro mar Gaset. Gokinyi ma kawuono bende watemo ledho ne Nyakwaram Gajwang' nikech doneno kwa dhi nyaka saa 1:30. Geno mar Nyakwaram Gajwang' ni winjo nonro mar Gaset e makare. Gaset momori e kind Daily Nation gi The Standard e dhi nyiewo. Mana ka pile Gaset ma kamagi bende nitiere kod itgi maiye. Daily Nation nitiere gi DN2 parenting. Ne janyuol inyiewo Gaset ma kama ite maiye isom kaka inyalo bedo janyuola man kare. Kopogore gi mano Standard bende ite maiye ne jogo komwero weche mutidre kod ohala gintiere gite maiye mong'ere kaka enterprise. Koro Gaset momori idhi nyiewo kihero bende inyiewo gite. Gikanyo bende makelo wa giko mar nonro mar Gaset mabiro en twak e chenro mar opinyo kiny makawuono wagone mbaka katwende kod nonro mar Infotrack ma bende nagi yango odiochieng' manyoro. Jopiny kwana tamalo 53 ma bende wacho nok gine ka sirikal Kenya Kwanza osebedo katiyo makare. Nonro makamage notimo yo machal nade. Antiere gi apisa mano mar kambi matimo nonro mar Infotrack ma bende osemola e studio. Akayo Martina Gadpi aduoge twak kik di mabora.